chalnade. Erokamano Sharon, sasa duoko noganda wa mos kuom bira bit late. Ne ochopo kinya chaka yudo sime mag ot maduong' kanyo koro ne ochapo okomita matin. Nikech ambe being ninyo wadhi State House koro ambe nyakwecho ne Karungu FC being nyan patron. Koro nachaka bedo committed matin, but I'm very sorry noganda wa kata adeko bata wacho ni nyaka chopi lo biro modek moloyo no kachopo. Mokwongo wach mar kungo ne Kenya aparo no gima ber. Oko gima rach nikech kata kwa we kungo ne Kenya kata ino owuon kungo ne in gi nyithindi en gima ber. Kungo sani an gi box an gi nyithinda moko 4 koro aketo ne gi box. Koro every week ayero ga miyo gi siling 100. Koro nyalo ng'ato dhi ong'iewo sweet ne moro to change moduong odugo kunge box neno. Kech amiyo gi target ni ka igurumo tadang'e ni ng'ato nigi pesa ne adi. Koro kungo en gima ber as a family kata kaka wuon ot onego bed ni kungo ne jogi. Gimo bi wamenyo mondo wakungo ne joma kata waonge kata ka wach moro donjo mapoya tinyalo dhi aguchi mar kungo cha tigolo gimoro kanyo to konyi e wecheni mag dala kata e wecheni mag kama yae. Koro ana support gima President Ruto initiate wach mar kungo ne Kenya. Kata manyoro nyo State House nyo wache kendo nyo wacho nwa godo ayanga kabisa. Gimo nengo tim nyo nengo yawe mondo at least chal gimo timo PP public engagement across the country mondo jotelo mochung' ne wach ni omed yao kono jothurwa jopiny ni kungo ni mae yo midwa timego to mae kako bro konyo oganda mar Kenya. Specifically kako duge wach mar mining wan kaka jokuny mula matindo kata madongo ok wabi dagi ni kik kaw proceeds mag mwanduwa mondo keti agulu maduong' mar Kenya mar kungo ni, but wago mani mondo at least kapok gichako kawe to gi bi ground gipuonj jowa ni kungo gini kopo nwa kawe wabro time in such a manner to kwa sa gik mwa kawe mwa kungo in such magnitude to trickle down bende biro bedo in such a manner ma at least wabro nani akare mwandu mane kawo kikungo ya gulu maduong' mar Kenya cha percentage maduong' maromo kama to duogo no trickle down moduogo at least ma touch ngima japiny mantiere ground kabisa. Koro an kaka okwanyo mheshimiwa mawuok kama mula ikunye ana support wach mar kungo at least obro golo bende unnecessary debts ma Kenya kao nikech debt mora midhi mikao outside your country nyaka te duoke gi nyinyo moko. Koro kopo ni wanyalo kungo makoro unnecessary debts wanyawerego to nyiso ni at least wabro yudo ka seche ma Kenya omoko wach moro to wanyalo ringo to wadhi agucho mar kungo cha to Kenya konyorego. Koro instead of chulo nyinyo cha tiyudo ka en pesa mabro bedo ka revolve within our country. So I support erokamano ahinya kungo to ber to bende wach mabende ni luwe wiye bende mana Kefa kanyakla kod Steve